Kama dhi nyime en ni wadhi achiel kachiel kama bende koro jodak Manyang'oma Masogo Ward mantiere ei Muhoroni sub county sani endi koro kwayo mar mondo mi koro losnegi wang' apayano endo mar Ogwedhi Nyasuna, ka giwacho ni sani koro ndarano ero nitiere okang' marach miwuoro kaluwore kod ywak margi. Giwacho ni jogi masani koro gin joriemb apiko, wacho ni ok ginyal tiyo koda kamano endo ma bende en wang' apayano endo okang' maber mano mar tero jowuoth kuonde kuma winjore, nikech wang' apayano endo okethre nyowuoyo. Bende ne giwacho ni jopuonj kanyakla gi jopuonjre ok nyal chopo kuonde kuma gin sikunde magi e kinde mowinjore kaluwore koda kamano endo ma bende en kethruok mag wang' apeyni go eko. Kane giloso bende ne giywak ka giwacho ni koro nyaka cham magi kaka niang' magi puro sani koro ok nyal chopo kuonde go mirego gi okang' endo ma owinjore nikech wang' apayano endo mar Ogwedhi Nyasuna. E seche go eko ne gigolo ler mar mondo mi koro piny owacho mamalo kanyakla gi mano ma kaunti ma Kisumu mondo mi koro riwre mapiyo piyo mondo gine ka ginyalo loso mano endo ma en wang' apayano mamono gibedo koda kamago magin yuto ma owinjore e kinde duto. Maduong' ne Jololwe TV wakwayo ni kaka ubiro ni uneno ndarano kaka chalo. Ndarano Ogwedhi Center to dhi skul Kolang. Skul primary Kolang mondo idhi koro chuno ni iwe pikipiki e wang' yo kore kidhi gi tiendi. Wakwayo ni mondo MCA marwa, mbunge marwa gi governor mondo konywa, waonge kod yo kaa. Kata sani dine koth chwe dine okuchopo kama wantieni mondo bune group mar Go Fishnet. Daer mar kwayo authorities ma nyalo konyowa gi yorwa mar ndarani, nikech wan kaka wan jo boda boda, an achiel kuom jo boda boda mar Ogwedhi Awasi boda boda self help group, to ndarani mosebedo ka miyowa chiemo nikech o connect ndara ma Nyasuna Ogwedhi road ni o connect Ogwedhi Center, Angogo Primary School, Orago Primary School all the way and o connect manyaka gi ndara matero Masogo Center. To ndara ni orach. En adiri ma Kenya TMC no setemo loso to nolose nus no weye. Koro kona ma wantiere kan iluongo ni Kadino kona. En pok olose nyaka ni koro ma iga mar 4. Koro ne wakwayo ka ne nitiere ng'ata manyalo konyowa, be it county government or ng'ata organization moro amora manyalo konyowa mondo konywa gi yor ndara nikech ma yorwa mar yuto. Ndara no miyo kaka an ng'at ma ja boda boda osemiya pek kuom maisha na, nikech aparo ni riembo pikipiki ne gimoro mapane koro nyalo pidha. Koro kuom ndara marach sani ok anyal survive yo moro makare ka compare gi days machien. Mokwongo yorni form MCA wanolosega kaka nolose sani koro kethore. Koro ng'ama nyalo konyowa sani ok wane. Koro wakwayo ng'ata manyalo neno yorni mondo mi okonywa obonwa yorni, nikech yorni connect schools kaachiel kod chichwa ma wan go kaendi. Kata jopuonje nigi shida ma kata last week jopuonje biro mochopo ka pi notamogi mane gigomo ma chieng' ne gilewo ne skul. Apani koro magi problems ma ng'ata manyalo konyowa wakwayo ni mondo mi okonywa. Koro kwada wacho wach ndarani, an ng'eno nyuola to pur niang' aneno. Koro niang' ni en yorni e yo motiyogo ni niang' be ywaye gande. Koro wanto gima nwakwayo nikech wasetemo gi MCA, wasetemo gi jotelo ma jo public servants gi eki otamore. Lakini tie ng'eto mobe ming'ado ga jopur niang' ma kaka wan gi nigi miluongo ne ses. To ses ni onego losnwa ga ndara. Ko wan wakwayo jo ses ma director ne en achiel kuom odak bathwa kaendi. Nwakwayo ne jo kama. Kata ka ok nyal ole maram to miwa kata greda ogwernwa go agwera mondo miwa yo. Nikech koro piny koro segi kuma piny koro gikeni boda boda koro ok cham.